Poden dang ni chenro mar somo mar CBC kama kuom jonyuol koro wuok oko kaseyo kang mar sirikal lando ni jopuonjre mag grade mar 9 biro mana bede alwora mar skunde mag primar higa manyien. Luoro margi en ni okang' makamano kidek hinyo josomb kata jopuonjrego kaluwore gi bedo ne ikruok pok oketi makare ne jopuonjrego yudo gige somo kaponi ok omigi thuolo madonjo e alwora mar skunde sekondar. Juma mokalo jagoro mongiore migawo mar somo Bello Kipsang nyocha okoni jopuonjrego biro mana bede skunde mag primar ne mar onge thuolo mar klase mabiro bedo e skunde mag sekondar. You've sampled fees statements. Bangling mar piny owacho kuom kinde wi somo mag CBC ahinya to e junior school, juma ma okalo jagoro maongirore migawo mar somo Bello Kipsang ne ogolo chenro mag gi ahinya to ne jopuonjre ma winjo dhi e grade mar 9. Bello koni gionge paro mar chwalo jopuonjre gi e skunde mag sekondar nyaka sani giriwore kod jood bura mabiro chwalo sire yor CDF kendo gichano gero klese 16,000. This year we have 3.4 billion shillings that government has set aside for putting up classrooms, and we are working very closely with the National Government Constituency Development Fund, and MPs have been asked to set aside an equivalent amount, a matching amount. 9 billion shillings will be available to put up another 9,000 classrooms. And by the end of the year, we should be having the 16,000 classrooms that we require to accommodate our junior school. Wach ma okwedi kod moko kuom jonyuol. Ato ka support because by next year what they don't know end up no aonge form 1s be empty. Kora kwa government okaw jo grade 8 masani kanyalo reto gitim paint next year gidhi represent form 1s e high school. Koro sani the next 8 months modong gi government ok dhi nyalo chulo pesa no. Do bedo gima ber mar mondo nyithi primary, nyithi junior secondary oyud kaka nyalo yudo puonj maber e capacity madwarore. Kaka manasir mar NGCDF bende gikoni ywaruok osebede ma ok owinjo bed ni gogo kwano matin ne dweche 8 to higa rumo kendo somo mag grade mar 9 chakore. CDF de waneno ka sani gi ywaruok nitiere ma yudo ka mbungo biro piny pesa no tin mano kotero gini pod ok rom. Koro kikuuna ni the duration bosara. Ka sirikal nong'eyo ni grade 9 onego bed ni bedo e junior ma oduogo bede se primary. To sirikal dikoro nosetimo gik moko mapiyo piyo moloyo kelo adithi mang'eny mag sijini CDF. Ne gibiro tengo pesa e CDF. To CDF no wajumbe yware gi sirikal e wach CDF. Riwruoge mag jopuonj bende ywak ni piny owacho oseywa ng'ich e tieko midhiero ma jopuonjre mag junior sekondar kadhie. Ogero ni sirikal nigi paro mar kawo pesa kwa our MPs, members of parliament, to de oaer nikech MPs ema pogo pesa e budget e bunge. Gikel pesa moromo manyalo gero classrooms, manyalo gero laboratories, manyalo gero other facilities e skundege e samo winjore. To nikech sama ko ntendo ge grade 9 is now becoming a very senior class under junior school, and therefore facilities you know being take place ane mabende kaber to chakti kod moko mapo kotimore maber. Somo mag junior school osebedo kod ng'uro koa kuom riwruoge gi kende to kata mana jonyuol. Aneno ka sirikal temo tugo kodwa nikech gik mosebedo kochiko te ok osebedo katimore. Omiyo nyithindogi to dhi wito nigi hapgi mar somo. Ok awuoyo kaka ng'at ma nigi more gino, but owuo koparo kata wajumbe bende obed kod bura no parliamentary ka giparo to gima gikadhono en gima dhi timre koso gima dhi timre. Ka chung' mar piny owacho to en ni ikruok oseket makare kendo klesego ibiro ger kapok higa orumo. Gedogi bende biro riwo mag kuonde timo nonro mag science kata laboratories. Judith Omondi, Ramogi TV.